Komishona mar IEBC Francis Wanderi ma en achiel kuom commissioners ang'wen mane obalo kod jakom margi Wafula Chebukati ewi duoko mar ombulu mar jatend piny Ogwetao motelo ne aput mananogi chako tich odiochieng' makiny. E oboke mare mar Gwetao, Wanderi wacho ni kinde chamo muma mar apisi ne okuongore mar rito kendo tiyo kaluwore kod chike, kendo ni mano e gima ne otimo e kinde mane oneno ka lendo mar duoko ombulu jatend piny ne dhi ataro. Okoni ong'ado mar Gwetao kaluwore kod weche mag achaya ma ichayego ma okelo wichkuot nyaka ne familia mare. Oluwo ni ok Ogwetao nikech en gi ketho, to nikech ohero Kenya kendo dohero neno ka jo Kenya obiro yudo duoko makare mag ombulu. E oboke no bende okoni en gi geno ni chike ma pacho ka biro rito jo Kenya kendo piny owacho biro chuogo duol mochung' ne ratiro kod adiera. Wanderi koro kelo kwan commissioners mosegwetao chopo 3 bang' Justus Nyang'aya kod Juliana Cherera mabende osegwetao ka Irene Masit osiango mar dhi chopo nyima put manyo chao chuogi mondo mi onon commissioners ang'wen go.